Okang'o. Bati. Erokamano. Awinjo ka Omulo Junior temo defend sirikand Ruto. Ipenje penjo ni to opek kuom oganda piny koso sirikal te nowacho ni en kong'iyo to neno ni kara ni gin gitiyo mana maber. To miyowa theories. Ngeni theories jo UDA gi niga gi theories moko ma ok ti. Chakre ndi gi joge ka. Gin theories. Koro jo piny mantie Kisumo, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Migori, Nandi ok dwa winjo theories. Kane Ruto donje telo, nitie gik moko adek manotimo. Nokawo pala, nenyiso ni en man gi teko. Nokawo okumba, nodhi okawo be pend chik. To wacho ni odhi defend pend chik. Pend chik wachang'o? Pend chik wach gimoro nitie Omulo Junior wero ka ni article 43. Weche mag ngima, health, education, food, pee, sanitation, gik makamago. Ma en Bill of Rights. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Mago raticho gan. Ma ng'ato ok onego nind kech to sirikal nitie. Kane wachiew rumo chol mokalo cha. To mafuta mar petrol omed gi siling 16. Sani en malo mar siling 200. Diesel omed gi siling 21. Sani en malo mar siling 200. Paraffin, mo mitedogo, mafuta mitedogo stove. Mafuta mar taya. To gi mar stove mitedogo ni. Omed gi siling 33. Sani gimoro amora mafuta, diesel ang'o ni malo mar siling 200. To king'iyo kaka dola tiyo, Omulo wero ma dola ni. Dola nyaka ne Ruto donji, dola ki compare gi Kenya shillings, Kenya shillings against the okethore. Wan tugo mane 150. Tieni kata ki import gimoro, to koro nengo ngima ni malo. Yes. To giwacho ni gin kaka ginene, gisetemo mondo giduok nengo ngima piny. Ni ne gimiyo ji mbolea. Imiyo ji mbolea to fuel kitero malo. Kawuono na winjo ka jo apiko ma Kisumo, ma Homa Bay, ma Kericho, ma Nandi, ma Eldoret ywak. Giwacho ni Ruto in koro kare gimitimo no tempio pio nikech we medo gini kaka wacho ni bro mede dwe ka dwe ni. Meda dichiem no koro watho. Ji chuny gi osetho nikech onge gima gitimo. To ni winjo chir. Jatend migawo mar energy owacho ni ginonge gima ginya timo. Onge gima gibiro timo. Aya, ki winjo Moses Kuria to wacho ni kini go koko kanyo. Ni unjo Kisumo, jo Homa Bay, jo Kisii, jo Nandi, un mugo koko ni jo apiko kanyo boda, un mugo koko ni mafuta nego ni malo. Ni okichiemb kisima mar mafuti mondi kete apiko. Maga chaya, George. Momiyo wan wawacho kama. Jogi manie Kenya Kwanza gi ne gidonjo ka to ne ogiikore. Gikono wasani, George, nengo mafuta omedore piny mangima. Ni wabeda gi kwe bro losore. En miriambo ni nengo mafuta obedore mana Kenya ka koso nengo mafuta kata di bed man omedore kamora mora. Yes. To country ka country, piny ka piny, nigi program mar mondo mi giduok nengo cha piny. Momiyo wadoko mane wachake cha. Ma Omulo kulwar cha. Ne wawacho niya, gima nyalo miyo ngima dok piny sani, sama koro giwacho ni gimoro amora en global, gimoro kethore malo kama. Nyaka wadok gima iluongo ni subsidy. Subsidy cha miyo sirikal ikore to konyo oganda e sechego to giikore mar chulo gicha. Kamano kwadhi. Nikech sama idenyo bati, ok iwach ni an adenyo kawuono, tadwa na bia chiem next week. Idenyo sani, wanyisi gimoro katieko. Nyaka ne jogi donji. Bech mogo osedhi malo. Bech mafuta osedhi malo. Bech stima osedhi malo. Bech school fee osedhi malo. Bech transport gimoro amora osedhi malo. To giwacho niya, wamiyo mbolea. Mbolea umiyowa, to mbolea ni to nengo fuel to ni malo. Ng'ama gole duka katere ne ji tiyo gi pesa. Ng'ama golo chiemo gine puodho katero ne ji tiyo gi pesa. Mana mar fuel ni. Koro jogi duoko nengo ngima piny osetamo. Emomiyo wakono gi niya,
Kane wa grade gi nyoro kane wan twak mar grade gi ni paro kane wan gi jatend Raila Amolo Odinga to no wamiyo gi grade mar D- 30%. Tiende niya, ing'eni kene skul to yudo gimiluongo ni D-. Yani kata indiko mana nyingi tiwuok iwe karatas. Mane gima jogo osetimo. Ruto tich otamo. Omulo nigi wacho kan.